Rawere buore Nairobi no wuok mar kar kwangi ne chenro mandikruok ne tije mag pinje maoko anyato mago mag lwedo. E kinde go jatend migawo mar Labour Alfred Mutua nowacho ni sirikand Kenya tiyo matek kendo keto kenge mag nono ni rawere yudo tije oko yudo passports mekgi e thuolo mar odiochieng' achiel kata ndalo ariyo. Omedo ni piny owacho manyo yore mag chiwo sir ne rawere go kokadho agulu mar Youth Fund. Mutua ojiwo rawere mondo mi orang makare riwruoge ma ondiko ji tije kapo nono gichopo e rang'iny mar timo kamano. Mechanical, electrical, policy maker or Ministry of Labor. Kama wewe hauna passport na umepata kazi, enda online ulipie na ujaze passport. Nitahakikisha na tumeform unit katika ofisi yangu ambayo utapata passport kwa siku 2, ikikaa sana siku ya 3 hautakuwa na shida. Certificate of good conduct itatoka pia kwa mfumo wa chapchap. Sisi tunaanzisha mpango ambao unaharakisha tuone vile tunaweza kupata government funding. Unapata pesa Youth Enterprise Fund ama uwezo ama zingine, uweze kupata hizo fedha, uweze kwenda ngambo, ukifika ulipe urudishe kwa mpango wa kulipia polepole, ndio wenzako pia waweze kupata hiyo nafasi.